Jaod bura ma Ndhiwa Martin Owino kone jogo ma omako leo madit e duond bura mar ODM kod josiasa mag duond burano mondo owuo gi duol achiel kendo gichiw luor ne ogai mar ODM Oburu Oginga ma okoni ema nitiere kod oteku mar loso helo ODM. Owino wacho ni mosenindo Raila Odinga ne oweyo ODM ka oriwore kendo en ema noloso kata noloso e weche motenre gi ODM kendo sani Oburu ema nyaka mi luor gi josiasa mag duond bura bang' tho mar Odinga. Kaponi Oburu Oginga e jatelo ma nyaka koro mi luor. ODM nyaka wa respect our leaders. For example, kane gini otimore, loss ma Jakom, ne en gima lit ahinya. To in their wisdom, ne gi choose Oburu very quickly, mo replace. Onge ng'ama nyalo wacho nyaka ng'ato wuo ong'e kama ogike. Mano e order. Ok onyal bedo gi party maonge order. That's chaos. Koro akwayo ni ji mondo mi Oburu luor makende. En e kingpin wa sani, en e party leader. Nitie gima anyalo wacho an Martin Owino Wuod Chief kaka patron mar Ndhiwa ODM. Nitiere gima ok anyal wacho mobure ma nyaka wachi. Adwaro ni mondo wabed kamano. Ae to waweuru wuoyo mang'eny. It's talking too much. Wuoyo mang'eny ok ger piny. Wagouru buchwa gotieno ma jowasigu ok ong'eyo to wariwore to ae waywayo gik mwanyalo ywayo through jowa ma Nyasaye omiyowa machalo Okewa Mbadi obedo e treasury ma pok nwaneno since independence. Kamachielo.